Familia abich koro dong' maonge kar jot e gwenge mabar mayoyo e ng'ia mayudore Alego Usonga bang' jonjore mapok oyangi monjo mieregi kendo wang'o utegi otieno ma piny orugodo kawuono. Mana ka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jodak yango ni masira makamano otudore kod wach rochruok arita ma osemedore mokalo e alworano. En wach makoch makoro gwen kuro e gweng' mabar mayoyo e ng'ia mayudore Alego Usonga, Siaya County bang' ute abich wang' molokore buru. Ma biro tok ka jonjore mapok oyangi ne omonjo familia moko e mieregi kar saa abich mar otieno manyoro ka ginindo kendo teyo mach apoya kuma liet kod iro mane thung'ogi ema nomiyo gichiewo ma gitony e lak tho. Nikech liel moro ne ni mwalo ka endigo to wan kae nyaka nene ka liel niga tiere nyaka iwinjie ni nitie ng'ama otong', nitie ng'ama ogo, nitie ng'ama ma pikipiki. Koro kanyo ema ne washuku to joma dine dhi e thum ema dine wang'nwa ot kose. To ka wang'iyo to waneno ka ute moko kendo liel ka ginene machiegni kod dalawa ka endigo utego bende liel mach. Yegora ya mondo ukonywa nikech wan matek. Kata an sani atiyo tij media ni to mashindena nowang'e ot. Masira nowang'e ot kaka dhi onge. Nyathino mne obogore koboro sako ywak. To kobogore to biro chung kod chiega kane wakwachu to yudo ka iro opong'o ot. Kowuok mondo watem kowuok ni yudo ka mach omako ot onge kaka wanyalo reso gimoro amora. Ka erigo eminyalo yude gotieno ok inyal wuotho saa 4 otieno. Koro akwayo sirikal omede rido chik ka erigo mondo wayud security maber. Familia go kane loso gi Ramogi TV gilero ni weche mag maundu kod kuo osemedore ahinya e alworano kuma miere imonjo kendo ituro piny maru makwal nyaka jamni obedo odiochieng' kata otieno ka koro gikwayo sirikal mondo donje e wachno mapiyo oresgi e lwet jonjore. Gisebet ka gimonjaga to ok gi mulga dho ot, en mana ni gikethoga dhoudigo kata mamwalo gikawo gik ma giyudo to manyoro ni bende nyoro giwang'a ot, lakini an to nyok awinjo mana gima lwato kadhi tayudo ka ot liel. Okel gimoro kaka CCTV dwa nyiso wang'ano ne en ng'ane. Yani jogo nyalo dok chien. Kokelnwa gima chal kamano to jogo nyalo dok chien. Tariyo jokonda to kod od wuoda owang' bolwar gik moko duto. Gima nyalo kwayo sirkal ka ginyalo miyo warit manyalo konyowa makata kwa nindo gotieno to waonge wasiwasi kata mana dhok ka in gi dheri moro achiel ka tigonya gotieno to in ipomna ka kiny piny runo onge. Jod Brahma Alego Usonga Samuel Atande mani ochopo limo familia go kendo chwalo negi kony mag mabede bende otudo masirano kod weche njore gino ma okoni medo nyak ahinya e sub county no kotielo ni odhi tiyo kanyakla kod obila mag arita kwe e neno ni apedho tim mager mar ndhiyo jonjore go. En wach manjore ma tie jomoko mohongre gidwan mondo gitim gik maricho. Koro mokwongo adwan mondo ashwau ni adwa luwo wachni motegno. Ma king'eyo ni in involved e wachni, anya sechiwo order ni sana wach ma kuo dhok. Kich en gima rach ni yudo ni dhako moti ma chuori osetho. Nigi dhok adek dala mo okwayo monyiedho. To ng'ato dhi kawo dhoge go to dhigo. Makara gimi wene onge. Tiwinjo ni ng'ano be pod ni ani kor gweng' utha. Ya omiyo mano wach ma kora asewacho ni onge kaka wanyalo bet gi jaila go e kor gweng'. E kinde ma jogo mane utegi owang' osechako yudo kony kowuok kuom jaod Brahma alworani Samuel Atande, jodak yango ni pod gidak kod luoro kaluwore kod rochruok arita kwe mamedo jimbore e alworani ka koro gikwayo sirikal mondo owuog oko mapiyo otim nonro matut kendo oteg arita e alworani giyud ratiro ngimagi odog e wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, bar mayoyo ng'ia, Siaya County. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka medo kwedo weche mawachore ni en kod chenro mar biro riwore kod jatend piny William Ruto